ahinya. Erokamano. Iwacho ni dhano bede kaka dak kod lee. Onego gidak kod lee e kinde machal nade. Tobias Odhacha, nitiere gik ma oganda penjore ni dak makare ni nang'o. Kinde mutiego oganda kaka oganda onego bed ni dak kod lee kachiel koda ka lee mamoko. Ang'e ni opogore kata gi mago mag rao kata nyang' kaka ginyalo bedo ni gigi duto timo. Oseno gik makelo monj machalo kamagi. Oketgi e yo machal nade mondo mi oganda kik bed kod wach moro niero an awuok oko rao lawa atuomra gi rao mona dhi e tich gik machalo kamagi. Puonj ni ochop ne jopiny e yo mane? Koro Cleophas gimokwongo ma nyaka wang'e ni population mar dhano omedre, to iyudo ka lee gi nitie kuonde moko mane chon gi lala negi ng'iyo negi fuare negi wuotho ka gichieme. Koro kaka wamba omedore ni iyudo ka wadhi wagedo nyaka kuonde ma lee gi ne ong'iyo gichieme be. To iyudo ka lee en gima ka ne jonyuol gi ong'e ni chiemo kama, knowledge no gimbe gi pass to the lee mamoko go. Koro iyudo ka kata moko ma sani binyuolo ging'e ni jowa ne chiemo kama kama. Koro onego bed ni wang'eyo ni gigi kata ka timre to wang'e ni to wan to wanyalo dak kodgi nade. Koro wapuonjre yore mwanyalo dok godo gigi chien. Achiel kuom magi en ng'e ni to gin chiemo mage ma wanyalo pidho, gin yore mage mwanyalo ng'eyo dak, kech lee to en gima nitie, to wan kaka dhano kaka nowachi, wan kaka dhano wan Nyasaye nomiyowa teko mar rito ok kata lee kende, any other thing on earth. Koro onego bed ni wapuonjre ni to wanyalo dak gi gigi nade. Kenya Wildlife Service gin jok ma wan kaka jopiny wamiyo mandate as custodians. Ok ni gin e weg lee, wan e weg lee kaka dhano, kaka jo Kenya. Lakini Kenya Wildlife Service wamiyo gi teko kaka custodians me konyowa rito lee gi mondo gibedi, nikech gikonyowa. Lee kelo about 12% GDP. Koro onego bed ni wate wariwre mondo wang'e ni lee gi wanyalo dak kodgi nade. To yo achiel mwanyalo konyo godo gigi en ng'e ni alworawa chal nade. Nitie gimoro amora around kari manyalo attract lee. To kopo ni en pith be nyaka wapidh cham. To en cham mane ma lee gi ohero? To en time mane mwanyalo pidhe cham gi? To en nam kaka osiepwa bowacho, nam omedore, pi omedore nam kalure gi koth, climate change, gi lokruok mar kor lwasi gi duto. Kasto iyudo ka be pi chon, iyudo ka koth nochwe, sirkal nowacho ni pi ok onego bed ni overflow makadho cha, ok onego bed ni kadho puothi. Lakini tinde iyudo ka koth kochwe te, to te dhi adhiya nyaka nam. Iyudo ka odhi omedo pi ma koro pi owuok sa kate odhi. Kuma rao nyalo chieme onge. Chuno ni rao koro wuok, dalawa kucho cho, wadak but dho nam, dho Atangalo. Rao wuok nyaka kilometers moko iye. Aya. Aina nga duogo iri Tobias mondo mengi lero